Nyakwara moke jwang oyawre kendo machiegni wantiere kar ka dakika osekalo 30 kod adek tok saa achiel mar okinyi ma kawuono ka en kidieny ma wada chake chenro ni mano mar rupiny ka wantiere kar kae twak ma wada rango adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch Kisumo ka Nyakwara mokeyo nyaka Sango wabedo ka gi thuolo mar koni ng'eni twak ma kama ibedo gi thuolo mar luwe bende kokalo e mbui mekwa duto mag Ramogi TV mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kaachiel koda ka SMS line wayaw en 23 mano kamiyo wa kaachiel timiyo paro mopogore ma intiere godo e chenro ma bende wakeloni karka ka warango chal mar Nyanza ahinya weche gi mag siasa kod dongruok mantiere kindwa kaka oganda ta ahinya sani ka wantiere kod wendo ma bende osedonjo e studio karka mar mondo mi bende omiwa chal mar wach kama intiere wacho ni are no yud lemo machalo kama mar jatend migawo mochung' weche mag omenda pok obedo kod e chenro ni mar rupiny kata kamano osebedo ka otudore kodwa yor simbe wacho ni kogo simu kata nyakalondo kata TV karka e chenro mamoko wasebedo kode podi ka en kodwa e Ramogi TV karkae ka ono wayudo thuolo mar bet piny ka kod jatend migawo mar omenda FCPA John Badi mabendo sichope studio kata ka ng'amiye thuolo mar mondo mi moso kinyi makawuono ka wachako rango siasa kod dongruok makaluwo kinyi makawuono oyawre waziri kendo machiegni Oluoch and amoso bende oganda nage no kweuru kamoro mauntie kamano weche mathoth osebedo ka ringo i jatelo maketo ite oko nyaka sani chal mar Nyanza en mane? Nyanza ang'eyo ni wabedo gi buok ahinya nikech ng'eni otiep mosebedo kogeng'owa kendo mosebedo ka otelonwa yor siasa nyocha Nyasaye omo apoya nono e dwe mokalo tarik 15 and en ng'ama osebedo kotelonwa higni madhi 30 gi wiye e siasa mar Kenya ka omiyo nyowewa onge tho maloso ji kada ma ji korene lakini nyodwa wewa gi buok to koro chuno ni nyaka oganda wa kata jo Kenya nyaka koro kawe gi kama wantiere no kwa dhi mbele nikech onge gimo nyalo time en chenro mar Nyasaye but oweyo ka koro yungi ni gi chapni bede siasa mamano to bende nyaka ne timre koro en mana ni ere kaka waloso wechewa mag siasa gi wechewa mag dongruok ka wadhi mbele gi kama wewani nikech adieri makende en ni wasegoya atua mabor ahinya ka wan e bang' jatendwa manyo Nyasaye omo kamano kiwacho ni en atua mopogore na wachake gi weche mag siasa penjo to sitako donjo ka achiel gi no wadhi somo gi duto kendo wadhi bedo gi thuolo mano mag rango gi kama wantiere weche thoth mosebedo kae ka wachore kendo kae ka warango ji bedo kod penjo ni Raila Odinga to nowacho ang'o hie oganda luo obed kanye oganda luo obede thuolo machal nade owewa e sirkal nyaka 2027 oganda moko bende chal ka gima Raila Odinga nokono kacha niero wadhi uru nyime nyaka tok 2027 en ang'o hie ma korka kori nikech ma en jal mane jatelo mar oganda luo kendo e piny Kenya mangima nedo thuolo mano mar winjo kendo mar twak kata kodi bende in kaka ne wito siepi kendo ngama nin godo machiegni en ang'o mane Raila Odinga wacho kama oganda luo dhi bet? Mokwongo Oluoch an kaka John Badi mosebedo kanigi tudruok machiegni ahinya gi baba Raila Odinga kanyonge ma piny ka ahiga 92 nabedo gi buok ahinya kendo nokawa thuolo mondo mi na yie ni gima kamano timore but ang'eyo ni gima kamano ok en an kenda jo Kenya mathoth ahinya oganda wa to obedo gi buok ahinya kendo kelo ne gi midhiero mang'eny kaduoko penj ma ipenja ni to ene hie to en ang'o mane Raila Odinga owacho ing'eyo Cleophas sani ng'ato ka ng'ato koro loko kaka Raila nowuoyo mondo donj gi kaka nodware omiyo kada de koro wawach ni nowacho ma okane kama no bro konyo ahinya an gima ng'iyo en ni wan kaka oganda koro wabed gi twak e kindwa ni to wadwa dhi kanye moloyo koro temo manyo ni to
Raila Odinga ne dwa ni watim nang'o nikech sani Raila Odinga no onge. Koro onge kaka oduogo confirm ni mae gima na wacho. Gima wanyalo tiyo go en mana ni kane pod entie ang'o gini mane otimo. Gima ji te ok nyal tamore en ni Raila Odinga nokawo oganda ne moko. Jogo ni malo ahinya e siasa e party mare mar ODM. To miyo jatend piny masani mondo tigo. Machiel kuom gi an. Nokawo Hassan Joho, okawo Opiyo Wandayi, okawo Paranya, okawo School, to gi John Mbadi oketo mondo kony jatend piny e tayo weche mag sirikal. Koro mano to kapa nitie ng'ama nyalo tamore. Mar ariyo, gima be ok ng'ato nyalo tamore nikech notime e lela en ni noketo lwete kata koke e winjruok miluongo ni ogirimiti mane otimore KICC gi jatend piny masani ka chama ariyogi ODM gi UDA nowinjore nitie kaka gidwa tiyo nyaka 2027. Gik mane gikete kokgi kata ogirimiti go noluongi ni 10-point agenda, yani weche moko 10 monego bed ni parties ariyogi tiyo kanyakla kendo tiyo matek mondo mi ochwal maka gi 2027 to ji chako ichalo mitimo nono ne to gichopo kanye. Omiyo mano be gima ng'eyo ni Raila Odinga ne otimo. Kendo nowacho bende ni wadhi uru nyaka 2027. Ka 2027 ogik wabiro nyisou yo monego otimre nani walu. Koro ok wachopo 2027 mondo nyiswa yo monego walu. Koro wan kaka oganda wapenjore ni to ere yo maber monego bed ni walu. Kamano. An mane e paro maneno ni koro onego jowa oketie pachi. Kamano kendo en gimoro ma bende isebedo kata ka iwache kendo bedo kata ka iluwe achiel kachiel. Nitiere tipo mar jatend migawo John Mbadi ma onego district kawuono kane oloso ka nitiere county mano ma Homa Bay. Wada winjane kar kaka to wang'o kono aka pod chung en mae ma koso opogore. Baro de Raila Odinga ni ano fuo. Ng'iyo go wang'e neno kaka piny chalo to wacho ni oyo kanande koro wachope machiegni go wadonjo lakini kapok wadonjo kono aoro Joho, aoro Paranya, aoro Wandayi, Mbadi ni kono mondo gikelwa wach d'ang'o mane kono kapok wachopo kono. Ji biro kelo weche mopogore opogore to Mbadi bende oduogonu report ni kocha ber nyaka ne wadonjie gimiya pala an Mbadi ni an man go pala ming'ado go mwandu mar Kenya to wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Penjo mantie Kanan isedhi mirange diponi kuongo ne jo Kenya moko chopo Kanan mineno berne mana kaka Raila Odinga iwacho kanyo bende tipo no iwacho ni kocha ber in gi pala mar pogo mwandu mar piny Kenya kama entiere bende wanene jotelo kaka experts mano kawo momi jatend piny Kenya William Ruto diponi ni muchopo Kanan motelo ne jopiny koso geno poni nitiere mar donjo Kanan mar Raila Odinga ne dwani jochopi. Ing'eyo ni Cleophas jatendwa Raila Odinga chien kacha nochako wuoyo wach dhi Kanan. And Kanan en biblical en muma. And king'iyo sigana mar Kanan ineno ka ne en wuoth marabora. Nochakore gi Misri okawo higni 40 nyaka mondo jo Israel wuothe thim mondo chopi. So en wuoth marabora. So ka Raila Odinga ne wacho ni wadhi Kanan tasebedo ka penjora to Kanan en ang'o nikech king'iyo Raila Odinga osebedo jatend chama higni mathoth ahinya. Osebedo ko ochalo gimoriembo siasa ma Kenya ka ndalo mang'eny ahinya kendo e bwo jotend piny mathoth nochako gi Moi nyaka koro nyotieko gi William Ruto presidents ang'wen kata jotend piny ang'wen obedo nyaka prime minister makoro kom modong' ne manyopo kobedo en na kom achiel kendo miluongo ni president to nyopo dokono ni pok ochopo Kanan. Koro na penjora to kare Kanan en ang'o. An gi pacha na interpret ni Kanan ni en kare bedo e kom mamalo mogik mar piny ni manyopo dodong' mondo wachopie to ka wan chopo kanyo to nitiere ber moko mabende onego bed ni oganda wayudo.
aidha ka wachopo kanyo kata ka wan kanyo. Koro ka en mano to king'iyo kaka sigana mar jo-Israel kapok ne gichopo Kanaan to noor jomoko mondo dhi ong'i ni to Kanaan chal nade mondo duog report. Mano kisomo Muma. To Musa bang'e ne ok ochopo. Neno to noneno Kanaan. Nosiemne ni Kanaan ticha. Odhi e mountain top mosiemne Kanaan. To eto ne ok ochopo. But jok mane ooro kucho noduogo report. Kata ka ginyalo dhi kata ka ok ginyalo dhi. Bang'e joma nowe chien Joshua gi Caleb nong'uono oganda ni modhi. And joma nodhi okuongo oor Kanaan mbele bende ing'e nying gi joma noduogo report maber. Koro jo kipenja aparo ni kanyo aselero ni gimomiyo nachiwo analogy mar Kanaan. But gima nawuoye ka about ewi Kanaan momiyo wacho ni mbadigi nodhi Maenan to gi jowa mamoko modhi oneno gima timore kuro. Ing'eyo Oluoch kidonjo e sirikal ekineno kabindi yo ma sirikal tiyo go ji kata yore mag dongruok. And gima do wacho ni en kadonjo budget makwongo loso en budget ma higani. Kech nadonjo tend migawo ni dwe mar 8 kadhi dwe mar 9 machake tich higa mokalo. Ayudo ka budget oselosi. Magima natimo en supplementary budget moro ema loso. To budget maduong' en budget manyochakore dwe mar 7 masani korka chako implement. King'iyo budget manadonja yudo ting'iyo ka bende pesa manoket ne dongruok mathurwa. Biro nyisi kaka sirikal ka un mabor go kata uonge nyalo tiyo kodu. To kanya donjo king'iyo budget masani ando ken thurwa kende atemo keo budget mondo gwenge mathoth kata ne wicho wilgo bende nigo paro ok en piny oganda wa kende. To king'iyo oganda wa ine kata county moro kaka Migori ino ka higa mangima uket ne gi budget mar ndara mar milion 300 gi wiye 400 milion 400 kende. To sani ino ka koro ne waketo 2.3 billion mar Migori kende mondo los kundernigo. Wagole milion 400 to 2.3 billion. Onge pesa ng'ato mwamayogi. Ena ni waketo gimiluongo ni fairness. Wakao pesa to waketo kuro mondo dhi e gwenge mathoth. Cleophas Nyanza mangima king'iyo pinywa mar Onagi counties wang'wen. Onge hospital mane nyochi luongo ne level 6 referral hospital. Moi Eldoret mantie level 6. Oganda wawuok Homabay nyaka Suba kanigi tuoche machalo kansa chuni ni nyaka dhi mana Eldoret, Moi Eldoret. To waduto wachulo usuru. To kane okel kwayo e treasury mondo ogine mondo mi minister mar finance ma koro sani abedeni mondo go sei nikech minister mar finance nyaka puodhi mondo hospital mar Jaramogi Oginga Odinga obed level 6. Gino ne minister otamore nyaka nyadonjo. Ayudo ka cabinet memorandum no okwamo kanyo. Professor Nyong'o gochona ni ngentie gimoro mwasebedo kwadhiro kanyo to tamoe ndalo gete. Oluoga kaka ni Jadabal okoro to igolo akoni mana golo mara moja. By signing mondo Jaramogi Oginga Odinga obed level 6 omiyo pesa manyo county kete ika kaiga nyo county kete milion 500. Sani koro serikal mamalo tero bilion 3. Kisumu Mariambo hospital mar Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital. Pesa mar county milion 500 koro kinyatero osiptende mamoko e Kisumu. Koro sani tich Jaramogi ni lwet serikal mamalo. Duale nyodhi kanyo mong'iyo cancer center manyocha Professor Nyong'o chako gero county government moyudo ni odwaro milion 500 manyose wasewuoyo kode mosendiko na barua mondo agol pesa no mondo watie cancer center. Wadwaro ni jowa kani tuo mar cancer sani ng'eny kabisa piny Kenya ka. Kuro jowa ok onego dhi Eldoret magionge kata wede maginyalo dakie ka girito jotuochegi. Kisumu at least kiaso bang' ne yude jakanyakwar moro kata ang' ne yude jakajulu moro mawati kata mokendo gwasi mone dak kanyo. Omiyo
adwana wachni kati ko ngena no biye weche mag dongruok mag Nyanza ne bedo na kanyo no omiyo Jaramogi Oginga Odinga koro level 6 makoro kimodong no en improving go keto pesa mondo ketie facilities moromo ge level 6 already waseketo billion adek kaka serikal mamalo mondo koro riemb weche ma Jaramogi Oginga Odinga obed maber moloyo kaka nyo en lwet county government. To dobed ni yo machal nade waziri ni gima kamae ikete koki kendo nego beni tiyo to ka jatuo mawuok Gwasi mawuok wuotho gik Migori mantiere yo Suna West chopo Kisumu Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e gino mani kete koki to chopo kata to yath onge ochopo kata tiko no dhionyo yath e pharmacy mantiere oko to ka sirkal keto pesa mathoth kinde ka kinde iwacho ni achiel kuom gigo ma hinyo jowa gin tuoche kod dhier kendo ne ogol fuo e weche mag somo be podanga biye ka weche mag jopuonj kachiel koda ka jopuonjre to nyaka sani bende umi nenda makare kiparo ni hospital maero makoro se ng'aw ngadhu mare mochopo level 6 onge yath e iye samoro koro mano to ingeni gimoro be kochaki nyaka kaw ndalo nikech kwa kete level 6 nyaka wa improve facilities waketo go level 6 but facilities poko bedo improved demo mi waketo budget be koro kwa chako golo sani oloch budget kokadhi dwe mara beriyo dwe mara auchiel to okaw dweche moko nikech pod ichoko osuru pesa pod wa organize hapa na pale koro sani in fact dwe achiel mokalo ni manya chako golo pesa 50,000 mar budget mag weche mag dongruok nyo wachako golo koro biro chako loso hospitande ni nikech ineno kata Moi ne oko kana okete level 6 osebedo ka obedo improved kaka higa makata mana sani Jaramogi nitie kwayo mwaketo ne sirikal mar China mondo ogol pesa moro kanyo manyalo face lift go so oken instant coffee oken chwako chai kada chwako coffee nyaka gigi bende kao muda gima dende seche moko aneno ka jowa ok nigo en horruok nikech gigi nyaka kao muda ka gibedo implemented oken gimoro makukete budget to kiny iseyudo duoko kana mna nderni ok diket pesa to kiny iseyudo duoko nderni bedo itimo ne gimiluongo ni procurement to procurement okaw dweche sani neno ka nderni kolandi gibiro kaw dweche jitero documents and all that but gima duong kata manyo ineno ka jatend piny manyoa nyotimo kanyo poko wuok nderni mang'eny manyo miyo contracts manyo chiwo e piny gi mediere ka nderni go kata sani chuno wan nyaka waloski kendo wakete pesa nikech nyo osemigi contractors go sechakogi to be onge kaka inyalo golo contractors go e yore go nikech ka ok ichulo gi yore go to gin be me pod biro dwaro ni gidhi gilos yore mamoko midwaro ok gibidhi loso yore go nyaka ikonge chulo gi mamoko omiyo gima duong' ka en keto program gimoro program mar sirikal ka itimo tenda tichakogi kosechakgi koro en tiekogi no ka sirikal mantiere mane ochakogi ni pod nitie biro tiekogi kama chielo donjo be biro chuno sirikal modonjo ni nyaka to gitim gimoro e projects mochakigo mane projects ma bendi lose sani kanyo bende achiel kuom penjo mano biro motelo ne chenro ma montiego sani en ni tie contractors ma bende yudo tenders gi matimogi to giduto wacho ni omenda michwalo mawuok e sirkal mamalo madie counties rem mar ma ichopo kare ang'inare donji setemo mano mar rango ne diere omenda gi chopo ne counties e wang' sa bende omi bedo kod kibaji ni ntiere jogo matimo tich ne counties kuonde monego bed ni gidhiye to omenda ochwal negi e yo makare kata sa ma owinjore dipo ni en rem mawuok e sirkal mamalo koso pod en mana gi yore mag budget ka en sani ni pod counties ok nyal chulo jok motiyo ne counties kata contractors to nyiso ni kare budget gi ema gitimo marach counties go nikech counties sani ok nyal ywak ni pesa ma oketnegi ok wuog sirkal mamalo nikech nyaka donje ministry no ywak mar ni pesa deko aparo ni sani to koro aidho rumo oro dok piny pok iwinje dweche kata 2 3 4 manyorogi ka jo governors oluongo press conference ni National Treasury otamore golo negi pesa samwa wueni oluoch wane dwe mara 11 kawuono en tarik 19 wasemiyo counties nyaka dwe mara 10 pesa ma dwe mara 10 ma dwe ma pok wachiwo pesa ne en ma dwe mara 11 ma wantiere wachiwo pesa county every month and in good time
So oken problem mar pesa ni okuogi e sirkal mamalo. Wagolo pesa e sirkal mamalo watere counties. Koro counties bende koro ningo kasre. Gichul contractors. Mano kuro ng'eno ok tich ma National Treasury. Ka dipo ni nitie contractors mok chul, it means ni kare budget notim to pesa onge. Gitimo budget ma excess. Koro mano to problem mar county. But shareable revenue, pesa ma wuok e national government, kadhi e counties, wagolo in good time. And pokiwinjo, an gadieri ni pokiwinjo ng'ur dweche 3-4 mokalo ni National Treasury tamore golo pesa ni county government. And one of the first exchequer releases machiwo every month. Pesa mar CDF bende sani aketo. Ochalo check off. Dwe ka dwe igole 5.3 billion. Dhi ne constituencies mag dongruok dwe ka dwe. Ma dwe mar 7 no achulo dwe mar 7 e dwe mar 9. Then dwe mar 8 gi dwe mar 9 10 point something billion wachulo dwe mar 10. Then ma dwe mar 10 ni benyo wasechulo for constituencies. Dwe mar 11 madongo. Goyo mar jo NGCDF do mar dwe mar 10. Correct. Aya, ka koro wasudo nyime e wach mar siasa mantiere kar kae. Experts manokao mondo mi odhi okony jatend piny Kenya William Ruto ma en achiel kuomgi ka intiere migawo ni mar omenda kaachiel koda kanyawadu mantiere e migawo mano mar teko mano Opiyo Wandayi. Diponi kama untiere utiyo gi thuolo maru mano mar ywayo oganda man Kaluo mar mondo mi odonje sirkal. Debe ma igoyo Kaluo ma bende un ma untiere opara manyime en gino ma bende yude seyo maduong' ahinya ni uywayo joluo duto mar mondo mi odonje sirkal. En gino ma diwache yo machal nade broad base ni kama gintiere jitenya ka donje iye koso gana moko kodong' oko to gintiere ratiro margi. Ikeyo Cleophas siasa en kisera. Onge ng'ama nyalo chuni kata mana jaoda ok da chuni mondo gochne ng'at moko dwa no gochne kata mana nyathina. An ema nyalo chunora mago kura ne ng'ama dwaro. To en mana kisera. Gima duong' en ni an kaka John Mbadi, an minister e sirkal mar President Ruto. And otera kuro kokadho kuom chama maro mar ODM ma pod an a member. Wan gi unyaka wachak ng'eyo siasa mabiro 2027 to gima okadho 2027. Koro wan bende an gima wacho ado wuoyo kuom an gima wacho en ni nyaka wago kwan nikech siasa ka en go kwan. Onge political party ma en NGO. Political parties or NGOs or civil society pressure groups ma wasike street ma demonstrate street what the manaka there is need nikoro what the street. But political party mora pinyni gombo ne maduong' en loso sirkal and mondo sera margi sirkal mondo ti. Koro sani samwa bueni one formations Cleophas gimaneno ka jo ok ngi en ni siasa ma 2027 already kiwache kisungo se kaushe. Sani ji osechako pango 2032. Oganda watu pod wuoyo 2027. Nyaka wagike okang' mar kuro kao decision. Mondo wang'e ni to ere yo maber mabende wanyalo kawo gotelo 2032. Diponi une jotelo numukero oganda wa mondo miolo se 2027 nikech ka injili mora mitero kocha en mar 2 term kata 1 term to Kaluo 2 term ni ong'eny. Emo mi awacho ni mondo mi oganda wa nikech gima neno ka jo wa bedwaro ahinya. En ni bende oganda wa bende otele ne pinyni. Mamano to ok dwa wuondre. And onge oganda mok dwar ben hotel. Ng'ato ka ng'ato nyaka gom telo. Telo tidhi telo ne Kenya mangima. But oganda koganda nyaka dwar ni gitel ne piny. Oganda wagombo no tel ne piny. But nyaka wabed gi strategy. Telo ok en gima yuda mayot kamano. Especially telo mar Kenya. Mokwongo en gima nyaka ibed go oganda e toki. To mar ariyo nyaka nitie gik ma nyaka ibedgo. Nitie tonglo ma nyaka ibedgo gi gik makama. Gi networks magi. Gigo iloso ok nyal time gi 3 years. Ok nyal time gi 2 years. Gigo iloso 5 years, 7 years kata 10 years. President Ruto makamuno president ni nochako loso program mare mar bedo president 2022 in 2010. Sama no opogore gi ji ma ji go yes ne katiba teto go nocha. Already notemo pimo ngufu ne chal nade.
Omiyo kidwaro telo ma 2032 nyaka ichake sani be in fact wabedo late. 2027 to kidwa chako sani to kibijuko ji nikech already king'iyo Kenya ka wan gogendni ariyo koro sani. Wan gi group man ka jatend piny koni to kendo wan gi group ma bende kwedo motelne gi Kalonzo to telne gi Rigathi Gachagua gi the rest. Koro wan kaka oganda nyaka wang'i ni to groups ariyo gi ere mwadonje to sama wadhi kanyo nyaka wa ser jowa an kaka mbadi rasero jowa ni mondo wadhi watigi President Ruto. Gima bro miya ser jowa en ni nyaka nyisgi ber mar bedo gi President Ruto. Achiel kuom gi en dongruok. Ng'eyo ni ang' ni miya thuolo mondo awuoye mano. Mar ariyo en ni to ere joma kopo ni wariwo go kuot kata kwa olo mogo to kiny mok wane ne duoknwa. Koro ma ema bro duoko wa history to wang'eyo joma ne wasetiyo go chien. To wang'eyo ni ere oganda maduong' mabe kwariwore go to dipo kwachopo kama wadhiye. And gino wachako sani. En siasa emigoyo sani kosen go poro ne dongruok ma jatend piny Kenya timo sama walose ni jatend migao chike ma pacho kae keti mondo mi kikigo siasa mano manyinindo nyakonchiel diponi oloke e telo mar William Ruto sani ma yeni mondo mi ugo debe ni yiero mar higa mabiro kata yiero mabiro. Cleophas dongruok ok pogre gi siasa. Ugo siasa nyaka go siasa to nyaka go dongruok. Nikech sami wacho na timo magi to nyaka iwacho bende kumeda thuolo and gini time at every level kata MCA biro kono ni achako yor ni aloso to yo mudong ni eta gombo no chako meda higni 5 kendo mondo achaka loso seche go wuoye dongruok to bo wuoye siasa kata mana tend piny iwuoye dongruok to bi wuoye siasa. Awinjo ke wacho ni nitie sheria motamo jotend migao goyo siasa. Ok ang'e ni mano sheria mane an pok aromo gi sheria aseloso chike higni 17. Wawachni ni cabinet secretary kata courts noseng'ado ni cabinet secretary gin political appointees. Onge kuma nadhi atime interview public service commission kaka principal secretaries team. Principal secretaries bedo interviewed gi public service commission. Gin employees of public service commission kata bedo ni president ema appoint gi. But gin employees of public service commission and gi sign gi public service commission gi code of conduct gi everything. And kaka cabinet secretary and contract na and give the people of Kenya to the president. Unge kumana time interview and a bit appointed politically, teach banyalo politically. Either yombwa, kuro side money anti yombi, kuro knyali yera, or gola, genga mo yera, or parliament ogola. So unge, I don't want to repeat ni, unge en koso ng'eyo, joma wacho ni jatend migao okoningo go siasa. Unge chik motem jatend migao go siasa. High Court noseng'ado ni jotend migao in political appointees gino yene gi go siasa. And so long as niko na siasa no ok keth tija. Nikech Cleophas onge ga mosekona ni mbadi ise fail to tiyo tiji mar cabinet secretary nikech go siasa. Ko gik Saturday, Friday, Sunday ane awacho weche na mag siasa unge ng'ama tama. Mar ariyo and oketama the lemo the church liete the functions na abro losogi. Friday kaero ne adhi neno project moro kamoro nikech na wacho ni an ok adwa bedo minister mar finance musike e 14th floor mar treasury building. Nyaka ne kaka jokanyo dak. Mane nomiyo na dhi Tana River tanwang'o ni bridge mar $100,000 osemiyo nyithindgi nyang' nego nyang' chamo all these years ka cross ka dhi school. Sani bridges igero kanyariyo nikech na dhi Tana River maneno gi wang'. So minister mar finance kata tarik 28 gi tarik 29 abro dhi Nyanza Circuit adhi chako gi Lower Nzoia rice growing area wadhi Ahero bang'e kinadhi Oluch Kimera then abro dhi Lower Kuja then abro dhi Suba Class manye neno kolandi gazette for irrigation project wachako irrigation project Sindo gi area no gi Nyamaji gi that Lambwe area. Then we will upscale it to Nyandiwa, and then we will also do Ndewa. So all these irrigation schemes, mono create jobs na jowa. Abro there personally, and mano can go siasa and teach to siasa benye. So those two things, nyaka de kanyakla, nyaka giwuoth kanyakla, and okabibero ka awuondo juwinjowa ne an kaka minister ne an kadeta wuoyo medongruok. Sama wuoyo dongruok ndong nyaka ler gimomiyo dongruok obiro.
Kiwacho ni mane kama nitiere kar kae. Sa osekalo dakika adek tok sa ariyo ma ikinde ma wadaka we yweyo wa masani madundo to oduogo ka weche thoth ahinya. Achiel kuom penjo ma pod nitiere kar ka mamedo mana donjo ang'e ma waduogo kod kendo wachako kodgi e tielo ni. Mar ariyo nitie weche go mago mag gero uchumi mano mar achiel kata mag gwengewa keto mwandu e lwet jowa ahinya oganda luo kama nitiere sani achiel kachiel kae to penjo machielo ma pod donjo kar kae en mano mag jopuonj mago mag junior secondary. Wacho ni jo JSS jopuonj maromo 20,000 nyaka sani gine terms magi mamoko yango ni korak magi rumo giko mar igani. Bende nitiere chenro mano mar keto gi sirkal miwacho kama okuongo ni ero penje mbadi ni billion 7.2 allocated to TSC for confirming 20k in turn teachers. Wacho ni and recruiting 24,000 more in turn. Wacho ni gintiere kure. Wacho ni nowach ni June magi duto ntiere ka negi bede budget kendo negi tie kachiel. Jatend migawo mar somo be nowacho ni ero treasury ma poko release pesa mano mar confirming JSS intern teachers maromo 20,000. Chal mar wach mare chal nade nikech dongruok ka onge somo bende bedo gimoro matek ahinya. Waduogo kode bang' yweyo ma wakawo sani kikiri mabor. Dhako muol ka donjo matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kokitimo pruning maber, iboyudo nitie tuoche moko bende kaka fungal diseases chakre tie plant gi piny kae. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome polytechnic nena inajua kali tu kaka kora timeni pok opogore keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kero nyako Ramogi jwang'en moro mara nikete kar kae chenro mara Rupiny wadhi nyime kaka to account kaka jatend migawo mar omenda FCPA John Mbadi e kin mamoko bende ma pod biro kachiel yiena mondo mi akale ote moko kagi kato bang'a mi thuolo mar mondo mi duoki weche go mag dongruok matimore Kaluo. Erokamano ahinya kuom twak makende mosna jathurwa Manera Waziri Mbadi. Mokwongo gone erokamano mano aneno ka junction mano ma Koguta Sindo Road olandi mondo mi ogo lam. Erokamano koro wakwayo ni
wakwayo ni mondo odhir wayude contractor machako loso ndara mano mambita Sindo Road, because matimo sori Magunga dimos ahinya. Mano ema biro miyo jowa winjo ni gine sirkal fully. One bank party leader wa mano President William Samoei Ruto nyaka 2032 wacho ni mano ema ber maote mar Bruce Auchi no ja UDA ma Kasugunga mano ja UDA machielo ntiere karka wacho ni oluocho yaure en adieri ni onge sirkal makao pesa ching to tielo e ofuke ji. Tij sirkal maduong' e bero lwasi mano mar nweng'o. And therefore jogewa onego bedgi horruok ni tieko the rot mano ma CS Mbadi oyudo treasury, including Dino Rode, mago mag kuo kod pok, mago mag nyabathe mar omenda ok nyal nyago lemo immediately. Odhi nyime kanyo wacho ni mogik kon CS Mbadi ni history kono wani bedo minister mar omenda kete machiegni ahinya gi bedo rais e Kenya ka omakre gi ker Ruto motegno okaw komno mar ker 2032 wamor kode kaka osewuok oko. Meanwhile opposition tok wadogi ng'ama paro ni mondo yiere nyaka obed mana activist odhi adhiya e ndara gi familia ne. Opposition was never meant for the Luo community. Ma Jack Wandago wa Ward Sigomre, Siaya County agoniro kama na kuom ote mari mabendi yoro karkae kama moko pod nitiere mwaluwo ntiere ote muwoka kuom Tom Duku wacho ni Cleophas Mbadi has the duty to serve as a good minister. Machelo wacho ni our politics is clear that we want good governance. He must show the ability that we can build. Wacho ni an economy ya orego gidholuo jo wabende oyudeka achiel kachiel. Wacho ni to support free education and health. Wacho ni bende kaka jalo mantiere political party. Wacho ni will discuss the future of ODM and their action and performance. Mano bende kokirika te scale achiel kachiel. Machiegni kendo waziri kama ntiere karkae. Ber mane ma piny Luo seneno e sirkal ni ma inyalo kwan ne wan kaka warango chal mar Nyanza kembe mo nyalo siemo Kaluo kwadonjo Kaluo wanyaneno much dongruok bende ni gino mantie. Thank you. Mokwongo adwa na wach ni ing'eyo ni nyaka nyo walos sirkal mar broad base ne kana luonga ni Manywanda kata sirkal moyawore ni kamano poko kurka waneiga mokwongo kurka rum and budget walos achiel but wanwango ka already nentiere bango moko mabende president kijoge mana nitie nosetimo thurwa kocha achiel ari adek to nyaka nyo wadonji adwa wuoyo especially kuom aka kata koma ntiere ni mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties magwa to counties me Kenya ka joluo be nigi counties gi sani asewacho ka kana achiwo ler ni pesa donje counties samo winjore mano ningo bed ni kelo dongruok kata konyruok ni jothurwa to ka we mano kanyo wadonjo sama nyo wadhi e Madaraka Day nyo wabedo piny ma atiyo gi teko ma katiba omiya to wawinjore gi jatend piny wadhi wabedo State House gi jotelo ma owuok Homabay ma nitiere pesa mwaketo manyocha na apuodho kata ka bunge pok opuodho mineno yore molosore Homabay town olosgi gi pesa mago isei ka bunge pok opuodho bunge nyo puodho gi achien ineno ka anokao billions of shillings wakwa keto Homabay town kende billion madhi adek 2.9 billion kikao donam ma Homabay manyocha kapok wadonjo phase 1 mar paya no selosi nyo wachaka approve million 600 ne Kenya Ports Authority loso phase 2 mar paya no king'eyo Kabunde airstrip wa expand that airstrip give 300 meters to make it 1.8 kilometers mwagero nyaka terminal makao million 197 mago pesa mana puodho kabunge poko kade now Homabay kanyo kapok budget masane achako gi county ma onyuola Homabay budget masane already ing'eyo ni yo ma Magena Marindi Magena kadhi nyaka Pala ukuta kadhi Orea yorno ni elwet contractor ma China magi manyo odeko gi nya afollow up every week gimanyo pod odeko gi en which moko mag bank guarantee and security no nitie mistake moro aparo ni either nyo chul last week or this week abro confirm
Yo mawuok kamoro na golo muok kaluwo tati kadhi nyaka Kogore. Already the contractor osechul monego bed ni odhi e site. Mago yore manyicho osechiw. Iwinjo ka jawinjo moro penjo kanyo yo madhi Sori kawuok Mbeta Sindo nyaka Sori. Yo nok dhi mos en ani chon nyocha ok chul contractor. Nyaka nyo wachul the contractor oseloso yo from Orlando sechopo Agulumo. Ma en kilometers madhi 20 gi wiye. Within a very short time. Bang' kosechopo Agulumo odhi chako gi Sindo koloso kubiro mondo otude go Orlando mondo yorno then wabro dhi Mbeta be. Now, sandi endike neno budget masani manyo yore manyo landegi. Iwinjo ka achiel kuom jawinjo wapako Kuguta Nyabera. Apart from Kuguta Nyabera no nitie yo moro bende Tonga Kisaku nyaka Osiri, nitie yo machielo bende mawuok Kanyakia madhi nyaka Luanda, Suba North. Nitiere yo mawuok Ndiru nyaka Rangwe, in Rangwe constituency. Nitie yo mawuok Njeri Oriwo Road in Karachuonyo. Nitiere yo mawuok sani Wahambla yo mawuok Kimbo nyaka Wahambla en nyocha osechiwe ne contractor. Yo machielo en mawuok Lela kadhi nyaka Ruga mano Homa Bay town. So Ndhiwa motudore gi Migori County be nitie yo ma Kalamende nyaka Nyakweri. Waziri bisu ko mar Homa Bay County makura sude. Kidhi Migori County. Migori County Wendo constituency. Yo ma Kanyawanga madhi Dede nyaka Rapogi nyo lande nyo akete budget manyoroni nyo akete budget manyo lande en bende Los Salam Stella nyaka Gogo Inuriri bende nyo lande. Yo machielo en mawuok Suna History ora gi Nyatike kamoro ni Posta dhi Nyikendo duwo Nyarungi nyaka Makala nyo lande. Yo machielo mabol chako lande en Masara nyaka Muuru yo mosewuoye igni gi igni. Yo machielo mochako landi en Kababu madhi Pinyoyie Bondo to luwo Pinyoyie kadhi nyaka Uthu. Then yo mawuok Uthu nyaka Got Kachola bende nyo landi. Mago lamte manyo landi muwakete budget mar higa achiel kende. Kidhi Kisumu County ka wawuoyo nitie yo mawuok Awasi madhi nyaka Ahero. Mawuok Awasi nyaka Katito mano be nyo landi. Nitie yo mawuok Chiga Rabuor Chiga Road Nyolande mago nyo wakete budget. Nitie yo mawuok Holo iluoni Holo Lela Road in Kisumu West. Moko mawacho gi mago Nyando in Kisumu West en nyocha oselande maparo ni contractor oseyudne en osetimne procurement. Yo machielo nitie manyocha ma Kisumu yo ma Holo Lela yo no Rosa Buyo oseyudo ka luwa ahinya ok we aywe office. Yo machielo en Grace Ogot Road in Kisumu town maboron en bende dhi lande this week. To Ombaka ma ndara mawuok Ahero kadhi Ombaka en bende nitiere e budget nikech wacho ni yero jotelo moko nyalo bedo kamedo mana dhiro kendo bire apisi mondo mi gitim limbe machalo kamagi. Wote modonjo karaka ni jatelo moro nowuondowa ni ndara no onego chak go elam. Jotelo gi bende gibiro iri weche mag lobingi mandara ma Ahero kadhi Ombaka. Ineno yo ma Ahero kadhi Ombaka will check eto kapani ne program masani ni. But Ahero Awasi Katito Rabuor Chiga mago ni Nyando Jared Okelo osebedo ka wuoyo koda yorni. Nitiere yorego ma Grace Ogot mano wasewuoyo gi Oron Oron and Machia and Yoma Holo Lela eto no sit bedo concluded the panic contractors have been awarded and bende Rosa okweyo gi daraja moro Thim Katindi mokare yogo Rosa nyokwe aywe mago eloso sani Thim Katindi bridge. Now Nyikal benyo ntie wawuoyo go daraja ariyo no ka gine amako mna wigi bende wadhe loso. Now kidhi Siaya be nitie yore mang'eny nitie moro ma kamoro ACK Plaza Kisumu nyaka Usenge Road. That road 500 million and then bendo dhi bedo oselande. Mabondo bypass oselande. Nitie yo machielo mane okwamo wang'aro Akado madhi nyaka Asembu Bay Kameto. En bende nyocho kwamo nyo keto ne pesa makuritie kego. Yo mawuok kamoro ni Kalandin madhi nyaka kona Kelija en bende nyo lande
mago tamak. So mago yore. Then Cleophas. Yes. Yo miluonde ring road. Mane osebedo ka sirkal otamore loso to Joal Bank were ready to miyowa pesa. Alwora nam lolo. Nyal says go sign ma Joal Bank osemiyowa $3 million mondo tiek go the final design. Gimiyowa pesa mondo walos that ring road mondo chake. Onya chako karang. Well, kaka neno the progress day, ngene Joal Bank nyaka they through their processes. Wadwani kaber to next year. Kapokuru mondo yorno mondo timrok nadi. Ocha obedo ni osebeda awarded to the contractor. Adhire piyo kabisa. Ring road no eno wuoka Busia nyaka kanye nyaka Moru Bay. But sections maonge completely. And nitie sections in Siaya maonge and one lot. Then nitie the section mawuok Homa Bay madhi nyaka kamoro Nyagwethe. Mano one lot. Then Nyagwethe nyaka Moru is another lot. So this Mabende is a major development. Makuponi wa pull through watieko SGR. Sani we are one process mar tiyo gi road gi railway development levy. Wadwa raise money mondo wagol SGR odhi Kisumu kendo dhi nyaka Busia. To nadwa tieki ka wacho gi projects to ng'eny. Sani neno stadium ma Homa Bay nyobe otieki gi sirkal mamalo. Manyiso gero gi county $1,500,000 odhi kanyo. Ineno ka pawo mpira ma Migori mosewuoye for years. Sani sirkal ma okete 700 million. Tich dhi kanyo ma ok yue. Siaya stadium ma Siaya sirkal ma malo kete 800 million mondo olose. Nasi wuoyo Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital. Mogik jowa nyaka be yud pesa ofukogi. Mane penjo mantiere kara nikech wacho ne much pesa ni bende entie. Ng'eyo ni kwaloso yoregi wamiyo ohala bebedo mayot. Chirni king'eyo chirni mwaloso almost every county nigi chirni kata 18. King'iyo dho nembe sani Moru Bay nitie $400,000 mwasepuodho ne Kenya Ports Authority mondo los kanyo paya. Meli sani uchiegni rumo. Meli mar public transport madheringe Lake Victoria wadwano piodhi Mfangano to dhi nyaka Moru to fly all these areas nyaka Kisumu nyaka Usenge. Now mondo mi pesa donj be lwet jowa wase identify rice farming and wase nongo ni rice farming wanyalo increase acreage ma under rice farming by 100,000. Emomiyo 28th ki 29th abro bedo Lower Nzoia wadwa medo acreage kanyo by 3,000 acres. Aero ma paro ni chiegni gi gweng' koso ichoki ja Kisumu kanyo. Aero wa expand rice production kanyo. What they oluch Kimira, we just need 100 million mondo chak produce rice. Lower Kuja, what do I expand another? Only go why expand at least 12,000 acres. Rice mawuok Ahero, mawuok Lower Kuja. Ki compare ge Mwea. Mwea 1 acre golo 2.4 tons. Taero, Lower Kuja to 3.5 tons. So Lower Kuja, kuatimo that irrigation, watim irrigation on Loch Kimera, watim irrigation on Soba cluster and Dewa cluster, watim irrigation ma Lower Nzoia, watim irrigation ma Ahero. Magibro miyo joge watich. Nikech mane yo ma pesa nyalo donjogo e mfuko. Onge yo machielo ma pesa bro donjogo e mfuko jowa ka ok okadho kuom yore mag manyo nweng'o ke kaluwore gi lwasi maber mwaketo ne jo thurwa. To gigi ki jowa paro ni gigi ki gachiel ni nonego bed ni gigi osetimore te morumo ok nyalre. Gigi biro kawo muda. Wachako gi kidhi yore gi kochaki gibiro tieko higa 3 mondo girum. Rice farming ni biro kawo budget moko 2 mondo wachop kama wadwani wachopie. So jowa obed gi orruok to jowa obed gi focus. Tinyalo timo ang'o mondo mi gibed gi orruok? Ni loso kod giyo machal nikech chalo jotelo mabiro mana gi ng'ama da biro kata mondo okona japiny niero wan wantiere iye ka gini dhi bedo ka wadhi yudo ma to koni gi kinde mag dhi kawo dipo ni mane mamiyo ok gibed patient kata orruok ni bende ok gibedo uloso kod giyo machal nade? Jowa ok rach Cleophas. Jowa winjo maber matek. Joma seche moko chochia jowa samoro gen joma kata ok da gen joluo to moro ng'ato dak mabor. Ng'ato wuoyo to samoro en kata na Amerika. Jowa nigi orruok.
kendo ging'e ni gik moko kawo thuolo kendo gimor ni at least wasechako wuoth koro en ni nyaka wa engage gi to wan be nyaka wan kaka sirkal nyaka wanyis wakas gigi kaka ineno weche nyo wakaso nderni ma Homa Bay, nyo wakaso stadium gigero, nyo wakaso chirni igero, wakaso wach Jaramogi Oginga Odinga sani kod teaching and referral, wachako university Migori, branch mar Rongo University koro dhi bedo Migori. Dwani wakas gigi, hostels wager Tom Mboya kaka nyocho wawacho cha. So wakaso to jopiny be biro mana neno ni awoyo gigi ni ariyo gi jowa wuotho kod wachopo ka. Nyawinjo ka achiel kuom jowa kaero duoko jodolo wacho ni wan gi ministries ariyo to jowa go moko nigi mathoth. But ing'eyo gima jadolo no kamoro bende anda aluoro pache nikech ng'ato nyaka gol pache. Gima kamoro be pok understand sirkal ka ni nitiere ministries moko minyalo bedo gachiel to nigi nengo zaidi. Kwano ni yore gi kata dibed mana gi unyalo bedo gi minister mar migawo moro to mondo oyud pesa kana mondo mi otim nungo gino nyako chako duog mane treasury. Omiyo ministry mara ma treasury ni aneno ni mondo atiyogo mondo sama jo Kenya mamoko yudo yore mag dongruok to ganda wa bende kik dong chien nikech nitie gik moko ariyo mane jatendwa wachona, jatendwa makoro nindo na penje ndio jatendwa makoro iketa atiyo gi wuode jogotni ere kaka idwa nati nikech ing'eyo kaka an nikaketo chunya gimoro ati kuna ni mbadi dhi ti mi nyis jo Kenya kabintelo manyo ODM de nyomyo jo Kenya. Namba 2 ipari ya ni thuru abendo sedok chien dongruok. So weche ariyo go an gi wiya ka ma wiya ok nyal wi na winjo ka ng'ato wuoyo weche mag achiel kuom penjo wach mar jopuonj mag jo JSS kamano kendo en penjo mobiro e yo mathoth ahinya. Aparo ni wach JSS ni indiko gi karang'o nikech nitie weche ariyo mawuok e migawo migepe ariyo busegolo omenda ne jogi mag confirmation. Ineno Cleophas gini jo president osewuoye the sirkal okawo policy ni JSS teachers tiyo higni ariyo as interns. After 2 years they are converted to P&P. So jowa ma JSS teachers the 20,000 osetiyo for 1 year. Ibi med ge contract of another 1 year kai to gibedo converted. Agese oro simbaka messages ni lufapaga bero da ng'ato survive go. Ang'eyo ne lufapaga bero thin. But JSS teachers be onego understand ni nitie jomoko ma yudo 0. Jomoko yudo 17,000. Jomoko yudo 1 million. Ang'eyo ni ji ok romre. Sirkal bende nigi mpango nikech pesa be ok en gima yuda instantly. So kan sirkal osebedo gi mpango ni utiyo 2 years ubedo confirmed. Nitie joma graduate gin gi onge kata gi option mar bedo interns. To gimbe gitimo mna degree. Jomoko timo bende courses kaka jo P1 teachers, jomoko timo courses momoko mag medical ang'ango. Gionge gi thuolo kata mar bedo interns. At least gin gi thuolo mar bedo interns for 2 years then gibedo converted to P&P. And President Nyusi Wegi okanyal contradict that. That is the position mar sirkal. Yes. Confirmation ite mekaramo. Of course we have agreed ni kage komigi another 1 year gibedo confirmed end of next year. Idhiket negi budget ma 26-27 mar confirming gi that budget. I know actually Simba opong gi messages mag but policy sirkal develop a policy to gi negotiate that policy. Koro kage gi concerned ginyalo raise gi ministry concerned to kod TSC. To ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo ka entiere achiel kuom nyakalondo mantiere kambiwa kar kae koloso to wacho ni TSC osendiko kata weche mag requisition ni treasury mar mondo mi ogol omenda to wacho ni mane kama entiere dipo ni mibai under the bus mano kama entiere kanyo ka dipo ni mane kama nikech ne ok awinje Cleophas kadwa duoko but aparo ni minister mar education ong'eyo budget ma wan go to kendo onge pesa ma se hold mapok achiwo ne tre. Actually TSC achiel kuom agencies ma wa finance ma onge ni delay. So onge requisition mosebiro
to treasury ma okobedo respected. To kanitie anoka implement policy Ministry of Education. Minister mar Education nigi policy on JSS. Ka nitie dwaro moro ni kata wamed pesa watim kama, I will come in. So long as this sirikal ose kauni my policy. Abro manyo kata kaka pesa unge abro manyo kumi manye mondo waketi. Muna kaka nyo wamanyo na lecturers mag university. Ero kama na inya kendo kamesa wacha dongi thuolo madakika 2 kanyo to tieko to gima dani mul kendo mogika duond bura mar ODM ochopo kama chalande ma duond bura manin jakom mare romo moro nitie kalo mar NDC miluongo mondo mi obedi jotelo mamoko e ODM wacho ni oganda kadipo sirkal ok otimo gima dwarore ma korine sirkal gidok e ndara duond bura mar ODM gichung mare pono dhi neno kama machung katore. Well, ingeni ka utiep na chako kan ko utiep maduong obedo maonge manyo un miyo kelo nutipo manyo ujwe to nyaka tabu bedi achiel koth bro go areyo chieng bro chambu machalo kamago but nge gombo ni jowa ma jo ODM ongich matuta ahinya kendo nge ni oganda mosebedo kaluwo ODM nitiere geno kata gombo mane gen go. Gimo miyo ji nyalo luwo chama en geno. Onge ng'ama nyalo luwo chama ma onge gi geno. So nyaka jo ODM ka okang' ma miyo ji bedo gi geno kuomgi kata ng'iyo ni chama mwaluwo ni bro tero wa kamoro. Yes, ji nyalo dhi e street nikech ka sirkal ok ti gi ji maber to onge tiende wuondruok. Nyaka ji dhi e street ka sirkal nyalo winjo dwach jopiny kendo ma wasetimo higa ka higa. But gima temo bende kwero jowa en ni street kende yo miloso go weche inyalo los gi ng'anyo to weche binyalo los ka ji obedo go mbaka to ji nyalo loso weche yo mopogore opogore kata mana kane wayudo uhuru dongo wadhi Lancaster bang' ka ji ose ka koko osebede kata manyo wakelo katiba manyien ji odhi Bomas, ji odhi Kilifi, ji odhi Kanye, ji odhi nyaka Naivasha. Kata mana sani mondo mino wabed ge broad base ni donge ji ogoye mbaka kendo nyo ji pod ogoye mbaka omiyo nyaka wang'e mano to gima nadwa na wego jowa kamano kwatiko Cleophas adwa ni jo oganda wa ong'e siasa matimore Kenya kani yo matut. Anda neno ka nitie jowa moko ma samoro oseng'iyo gi siasa mag agitation ok gidwa ni giwe but siasa nyaka ibed ng'ama seche te bedo strategist ing'iyo gima timore. ODM nyo nigi support kata nigi support kama owuoyeni e piny mar Luo. ODM nigi support e piny mar Nam Chumbi. ODM nigi support maduong' e piny mar jowa matukudera gi jo Western. ODM nyo nigi support e piny mar Kisii. ODM nyo nigi support Turkana. ODM nigi support Masaini. Now Nairobi to en kama jite odake. Ere jo ma wacho wach mondo mi wadhi e street ni. King'iyo jo Kisii already nenore ni kaluwore gi wuodgi mabenie upinzani cha aparo ni pachgi moro ng'iyo ni wuodgi no nyalo bedo gimoro maduong' kocha. So gin sani neno ka weche mag ODM gi ok giriwore ahinya. To adwa ni ng'i nane ni to ere jatelo mawuok Nam Chumbi ma wacho ni kik wa support William Ruto no second term ma en odwa dhi e street. Kuom jotend siasa te mag ODM ma Nam Chumbi nitie moro okane ng'iyane Masai inyisa jatend ODM moro amora misiwinjo ka wuoyo Masai kanyo obed Lenku ma governor obed jotendwa mamoko machalo Memusi MPs idhi kuom Ledama Lekina bisewinje mawacho ni gin ogedwa ni Ruto yud second term gidwa dhi street dhi ane Turkana inyisa jatelo kata achiel kidhi Tukudera kupogore gi Sifuna mabende ok jatend Tukudera en Nairobi ka andogo siasa ma Nairobi ma town nyisa jatelo moro man gi lumbrune e piny mar Western ka madwa ni jodhi street talk ni en odwa duong' n'oganda wa kendo e ODM ka oganda wa ema neno ka osechako wacho kendo mar duoko ji street. Koro wan oganda Luoni wan bod wa isolate nyo wan e ODM gi joma moko tineno ka joma moko gito sweko kendo gia Northeastern leaders teme ODM nyaka governor ma Wajia manyo yer gi ODM onge ma wacho wach ni wawere gi Ruto wadhi e street ka ok watang' ni pod waendelea gi siasa mane wagoyi ga pira boro pira chiko ema wadwa goyo 2015 2025 2026
nyaki bede ng'ama bende adapt malokore gi siasa kaka piny dhi. An bali no bende okana kawada ahinya. Wan bende wasebedo activist e Kenya kana chako ge university. Kendo wasechungi Raila an consistently. Nitie ji mang'eny mosendhogo Raila. Wan wasechungi Raila consistently. But kang'iyo ka bende lwasi masani, an aparo ni story nyalo jaja harshly ka chaka participate e duoko joluo kende mondo isolate themselves. Ng'eni mondo mi Raila nochop kama ochope ni waa mabor. Ok adwa ni wachak wadok kuma ne Raila ochake. Raila nochako kodwa kama wadong ne wan oganda kendwa. King'iyo kura mane wago 97 mane wago ne Raila gi NDP noyudo kuch joluo kende. Onge kuma noyude kura kendo. To build mano mobuild makoro gik kuma koro noyombe mobede president. Manyaka sani owuok ka piny mangima Kenya mangima ohere. Ok dwa wachak kendo kecho bro ka ni wachak wakaw higni 30. An gima tieko go ka wacho en sani oganda wa oningo many yo moro ma wabedo gi leadership mar riwore go oganda machielo e teams mosewuok gi mondo 2027 wakaw okang' makare to ka gik 2032 tachiel kuma bowuogi odhi odwar kom mar president. Asewacho kendo anuoyo ni wuoche Raila tuduo but anyalo loso wuoche na moroma ma wuothgo so long as nang'eyo kuma nyo Raila tere oganda luo and Raila nyo tero wa Kanan no an gi pacha asenene aikora mar rwako wuoche mamaga taluwo footsteps mag Raila mondo watero oganda wa kama oningo oganda obedie 2032 ok bor sani oningo wago plan mar 2032 to kapod ng'ato pur paro ni joluo oningo dhi street nikech onge ODM mabro dhi street en jaluo mabro dhi street anyiso i gwenge tete ma ODM niege uma gwenge gi okane moikore ne dhi street. Ageni kanyo weche thoth ahinya mantiere karka mako pod mana donjo Fred Naboth Fred Otieno mano ma British Airways kawacho ni Wosia CS ageni nyelo thuolo mar kono wa progress mar ng'iya goto yenga ko bare road maidore county Siaya mokonya bedo mathoth ka in godo kimako gi wi chieng moro na chaka duo kendo ne walos thuolo machielo mar mondo mi bi ka achiel mar mondo mi twal kodwa oganda mathoth oseoro ote magi kendo koro kanya koro moke jwang ema kelo wae giko mano mar chenro karka ka wayudo thuolo mar bedo karka waranga ne kaka inyalo ket weche maga iwacho ni mag hospital kata weche mag health obede free kendo obede accessible kanyo menda opange yo machal nade ma ok en giko matwak na kuna moja umantiere godo twak makamae wadhi godo nyime jo JSS oseloso ote mag gioro anayudo gi meche are Otieno manyoro nyaka wuono pod gidonjo owach karaka ni contract mar gi waziri gi mawacho kata ni one off tiende nawa mano kwetieko ka wach ni contract en one off mar 12 months mano renewable koso non renewable. No, we will renew it. Kaluwore gi policy mar Ministry of Education osegolo en gi biro renew contract mar JSS teachers. Ang'eyo ni 17,000 thin. To givumilia nikech kuvumilia ni pesa moro kinyiso ng'ato chal ka gima you are not serious but en ni kaluwore gi mpango kata chenro mar sirkal to gi gi policy ma sirkal oketo ni mondo after 1 year they will be confirmed. Kech mano sirkal also make that decision. Agoniero kama nya kendo koro agonyi thuolo aneno ka Victor Otieno maka juma osebedo ka e Simba ka ose ore mathoth ahinya chaka gi mida winjie nyaka londo bende maramugi Victor we kwalo time ni we kwalo time omanyi los chenro makare agoniero kama nya waziri komido thuolo mar bedo koda bende okinyi makawuono e chero ni mar piny ang'eni wabuluogi kendo moro mondo watwagi mane makelo giko nyakora moga jwang nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyakati sango oriti masani menero Ramogi TV mabiro en bakoro mokod nyawadwa Sharon Ongao.